Omena en chiemo ma kikwongo chamo kiyudo koted marach to chunyi ae chutho. To bende kiyude kotede mamit to en chiemo ma koro bobedo e sandi odiechieng' ka odiechieng'. Ahinya ahinya loso omena matich tich kelo ga songa ne ji mathoth. Kawuono bende wantiere koda mano Kanyero Lorna ma bende dwaro tang'onwa kaka iloso omena matich tich. Kata kamano ok wadhi chiele, odhi tang'onwa yo matich. Kata kamano ok wadhi chiele, odhi tang'onwa yo machielo mano mar lose. Oyawre. Oyawre. Erokamano ahinya mar bedo kodwa kendo e chenro ni mar tedo gi chiemo. Kawuono idwaro tang'onwa kaka iloso omena matich tich. Makosa ma ji timo ga sama giloso omena en mane? Achiel kuom makosa ma ji timo en mondo ng'ato ka omena to en omena modhi oyudo e chiro nok oluoke kaka nogole e yie to moye amoya e net kanyo to en odhi ong'iewe to odwa ni obi otede ka ok oluoke. Koro iromo gi nitiere gik mabede omena machalo kaka ochong'a achiel kuom gi inyalo romo kode gik moko gige okolo ka be bede omena koro ok obedo omena maber ma kiromo gi gima chal kamano to nyalo chwanyi ma ok ichak icham Chido omena chido kendo. chunyi. Eh. Mano Kanyero sama bende nikech ng'ato bo wacho ni omena magolo agola e pi achako aluoke nang'o? E omena nyaka luoki nikech sama igole e pi ma jolupo make gotieno cha giole kanyachiel to gimoro kosebedo kamoro achiel ochwero pi mopogore opogore koro emomiyo ka sama igole e pi to nyaka ikuong iluoke. E tede bende mana kopogore koda matich tich wayudo kata motwo cha. Nitiere ji mathoth ma pod kia loso omena. E thoth ji kia loso omena sana sana wan wadendo gi ni nyiri mosomo gikia tedo omena. Gimomiyo nyiri mosomo kia tedo omena, odwa chielo sup tonyume omena. Koro kosechielo sup, osechielo nyanya gi kitungu moole pi, todwa kawo omena motwo no tokete e iye. Kosekete e iye dakika matin to ni omena osechiek. Okawo omena no ochielo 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 to oole pi ni en omena osechiek. To mano nyalo chido chuny ng'ato nikech ok en gimochiek. Mochiek en mane? Ang'e ni e dala kendie gimoro amora kawo kinde. En gima chakore gokinyi kowinjo bed ni ichame saa auchiel tichak lose gokinyi. E koro kaka mara ni en omena ma adwa nahaw godo gimoro saa abiriyo ka nyithindo a sikul. Koro omiyo asea kode nam kendo aseluoke. Koro ka sama adwa chako tede kapok achako tede abiro kawo pi takete e kendo. Kasekawo pi takete e kendo nikech ok adwa tiyo kod mo. Mo sani otamo joma ng'eny ahinya. Emomiyo Manyiso ni ok chiele. En ok chiele. En omena mitedo ateda kaka ne watedo omena chon. Ma chon kabisa omena ne wachwako chakre saa adek kata saa ang'wen to nibiro chame godhiambo. To koro nikech sani piny obiro ma uluongo ni jo digital. Koro jo digital wan bende wadebe wadonjo e digital nikech digital. koro ok wanyal kawo muda chande mane wakawo chon cha. Koro waduoko seche moko chien lakini yo mwatede godo to pod otedore ateda maber. Nitie jomoko bende nikech kiwacho ni ichwako omena to ji ong'eyo ni mana motwo cha mano osemoye chieng' motwo cha ema ichwako kuom kinde. Matich tich ni bende ichwako seche mathoth. E matich tich ni ichwako seche mathoth nikech en emodwaro achwaka ahinya nikech en ok okale ok okale okenge moko mag weng'o gi mocha nikech ing'e ni sama iwang'e gi mocha be already tede. E koro iyudo ka ng'ato chamo omena haw haw yani mochiel achiela. Koro nikech ma ok chiele koro nyaka to chwake. E Emomiyo okawo but eto koro ok okawo seche seche mathoth. E ok okaw seche mathoth ahinya. Aya, kapok ochako chwake iwacho ni mokwongo wang'e dare igolo godo chilo mantiere e iye. Nikech wayudo ni omena oting'o ochong'a, omena oting'o gik machalo okolo kaka asewacho gonglo, yani en gimoro kama otek kama. Koro mondo mi adar mago, kaseluoko omenda ni, takete gima chalo chungi kaka koro ma akete chungi ni. Tabiro kawe to koro ayuke kama sama asekete. Sama ayuke kamani, ayudo ka ochong'a go dhi lwar piny. Ochong'a en achiel kuom chiemb gwen maber ahinya e nambwa ka kendo iyudo ka ji ware kendo itere e factory maloso chiemb rech. Chiemb rech kata chiemb gwen. E koro en e gik madong' matindo tindo mineno gi. Matindo tindo gi koro e ochong'a. Koro ing'e ni kidhi ikawe akawe e chiro to gin ok gibi golo ni magi. Ibiro kete, koro magi e ochong'a matindo tindo mawuok gi. Eh, koro Omena mondo- wato waduoka duoka. Omena wato waduoka duoka. Ochong'a Ma ma go- ma goldi. Eh, ma goldi Yude tek sani. kabisa. Ah, sani otek. Koro mago to waweyo aweya kanyo nikech gin koro gin chiemb gwen. Eh, Magi miyudo ka nitie jomoko ma tedo tedo omena ok odare. Koro chiemo kitedo to wi sup. Eh, to koro gik moko nitie mopogore opogore machido chunyi. Omena maber en mane? Nikech ibo yudo ka samoro iyudo ka omena moko kwar. Ng'ato wacho ni otedo omena ma wang'e kwar. E nam kendi nitie omena kido mopogore opogore. Mane mamit moloyo? E nam ka omena gi duto beyo. To mak mana ni nitiere jomoko maluwo omena kod yath. Omena moluw gi yath en kata en e yie tiyudo kochwero pi kendo chwero pi makwar. Omena aina no en kata ibiro imoye kata iluoke mimoye to en aena omena malokore piyo piyo, olokore makwar, ok ober. Yath mane? Nitie kaka gitiye tie nam kanyo, jolupo wegi. Eh, dong' ni ji dwaro mang'eny. Koro sama ng'ato dwaro mang'eny, omanyo riekni ma ok gin riekni makare mondo oyud go omena no ero. To omena bila no en okethore ma kata en e yie, en kata obiro mana omena ma mobiro sechego to rach. To omena maler moluw e yo maler, en kata obiro kata obiro matin to en omena maler ma kata kikawe to ler, kata kitede bende ober. Bende pod ober. Ok olok Ah, en ok rangine. olokre be. Kaka ok neno onyisi mae. Kaka ma, en omena maber. Ema neno ka sani gitiyo gi taya gotieno. Mano mar ywaye. Ah, koro kawatieko ma iwacho ni ichwake. Eh, ichwake. Koro e chwake ka, abiro kawo nikech adwa nachwake kaka ne wachwake chon. Abiro kawo igla to abiro kete e kendo. Nikech sani ing'e ni jiko ema ti watiyogo kata wan deye e dala ka. Sufuria be weyo. Ma ema chwake eh, ma ema mamit. chwake maber. Abiro kawo pi, piga ni Pi mang'ich. Eh, pi mang'ich. Abiro ole e dagane. E igla na ni kaseolo pi abo olo aola pi matin moromo nikech omenda ni ok ng'eny. Tabiro kawo chumbi takete. Chumbi ni akete mondo mi sama ang' akete to oriere ok onyuore. Emomiyo akete Ah, chumbi koro bo konyo gi mano. Eh, biro konyo gi mano. Kaseketo chumbi tabiro ume nyaka ochop owal. Kosewalo eka abiro kete omenda ni. Koro omena ok iluoke. Koro omena ni ma naseluoke, aseluoke mamoye. Koro Sama ema sama odik sama dik. ogole e nam to iluoke mondi kokimoye. Eh, aluoke mondi eka amoye. Bende samoro Lona ibo yudo ni sama ji loso omena matich tich, iyudo ka ne jomoko owuok murudore, owuok nyuka. In iwacho ni koro siri en keto chumbi. Eh, Koro siri en chumbi e keto pi. chumbi to gi kaka namoye nikech ang'e ni adwa tede manumu ok amoye kanyachiel amoye kokere kowere owere owere koro ok omakre sama asemoye no taloke abiro aloke koro sama aloke no bende omedo were ok to kimoye kanyachiel emodhigore moko ng'ich moko tuo koro ka ang' itede to nyaka ang' onyuore Sani aneno ka ji kawo gik tet mopogore opogore. Aneno ka sani dok e ohigla. Ng'ato bo wacho ni agulu ema loso chiemo maber. In iwacho ni ohigla, nitie jomoko bende en gi sufuriache. Pogruok e kind gik tedo gi en mane? Pogruok mantiere e gik tedo gi nitiere. Sufuria en gima yot. Ting'e ni kidwa tedo chiembi mochiny, kikete e sufuria, biro dwaro ni iket mach mapiny eka mondo ochieg maber. To ohigla en en dak ma aina ma koro atiyo godo ni. En kod bade. En kane wadongo nwang'e ni itede mana rech kaachiel gi machalo omena gi, en mar reyo awach kamano. En mar gi pi. To Ohigla mar agulu, gini. Agulu Gik to en watede gik machalo nyoyo bedo gagulu kata alot bedo gagulu. Koro agulu en mar alot, ohigla en mar reye, to sufuria to ento toro biro ni itede gik moko te lakini ok oted chiemo maber nikech oyot piyo piyo, odhi piyo piyo. Donge ma koro sani ibo yudo ka jomoko kawe odhi manyo mapek cha. Jomoko bende koro lure gi gima idwa tedo gi kaka itede. Iyudo ni kelna sufuria cha mar kuon, mae mar chai, ma bende mar chielo alot. E ohigla ni bende embe gi sizes ne kaluwore gi kaka entiere. Nitiere mar tedo kuon. E ohigla ka, to chon kabisa ema nawinjo ne nitiere manitede kuon. Lakini ndalowa to ok aneno mitede kuon. An Sani ok wang'a losgi oyepo. koso wan ema ok wadwar. Ah, wan ema ok wadwar to bende mondo iyud sani joma nyalo loso gi e kaka niloso gi chon cha ok yot. Eh, Dhano be ing'e ni sani wuotho mathoth, ibo yudo ka dakika achiel intiere kaka Mbita koni, kapo ni itiyo matin tin iringi idhi Kisumu, kaeto en gima yot, onya onya barore, barore, otore. eh, koro wuotho kode ok yot. Manyiso ni in gi dapi. Eh, In dapi pod an go. pi modhi kete dapi. Pi modhi akete dapi. Koro ng'i ane, akia ni osechwakre. Kaka nene ni osewalo. Koro kaka osewalo ni, koro abiro kawo omena ma aseloso maber ni to akete. En koro kosekete onge gimoro ni loko. Ah, ah. Kamano. En koro ok loke. En koro kaka okete ne kaka en taume. Koro ochwakore achwaka kanyo. Koro sama iweye kanyo nochwakre, imiye ipimo ne saa, iwacho ni dakika adi kama? Koro Koso ka iwang'e bobedo king'iyo. Koro asiko alime. Taneno ni to pige no dhi nade, odong' matin koso. Koro Odhi nade kanyo. ilimo gi pi koduono, koso Alimo gi pi koduono, amedo ne pi, mach be kodok chien, amedo ne mach. Seche adi kama? Kaber to onego bed seche 2 ma koro chiek mochiny. Ma koro ok obed kod harufu mar omena. Harufu ne rumo. Nikech ing'e ni nitie Harufu ne jomoko rumo. ma jomoko moseywak kata wacho ni, an ok acham omena, tik omena no ok ahero. Koro luwore mana kaka ni wacho ni jok magoye Kaka piyo itede. piyo tieko. Kaka itede no miyo ng'ato nyalo kwero omena. Koro mara ni to achwako achwaka mos kama. Kasechwake mos kama to anyalo biro ka kihero. Kane joma chamo limao sana sana jo coast. Aneno jo coast ohero chamo omena kod limao. Chiembe moro amora dwa nokete limao. To limao no wayudo ni okonyo e gik machalo rech manumu kata omena manumu no, ogolo harufu. Ogolo harufu. Ne joma ok ong'eyo. To kan mara ni to koro limao ok akete. Koro kaka achwake na abiro chwake achwaka to kitungu gi nyanya koro abiro ng'ade wiye. Koro ok achiel, Ok achiel. Ok ati gi mo nikech tuoche mang'eny sani tamowa e chamo mo. Koro sama tamowa nyaka wamany mana yore mwanyalo tedo go chiemo mondo kik watim ang'o, wati gi mo. Kik wati gi mo. Lona, sani koro omena no koro osechwakore, osetwak maber. Sama ing'iye, ere kaka ing'iyo ni koro oikore? Iwacho ni mokwongo ing'iyo ka pi oseduono. Ma, kaseng'iyo ka pi oduono kama, to kata ka anene, to anene ka koro oikore. Pigo duono maber. Pigo duono maber. Tiwacho adieri ni koro ok ochodo chodo. Ah, ok onyal chodo. Omena pod inene kaka ne Ah, en nitiere oriere cha. kaka nokete. Koro, mana ka inuo matin, iwacho ni waike nade? Koro, mondo mi waike maber, wadwa ni wang'ad kitungu kod nyanya. Kitungu lum. Kitungu Ok wati gi ang'ina. Ah, ah. Alume maber. Nikech alum ne mayudore mwalowa ka. Ang'ina tek yudo. To ng'ama ok oyudo alum to nyalo tiyo atiya gi mar ang'ina. Nyalo tiyo atiya gi mar ang'ina. Kaeto gi nyanya. To gi nyanya. Gi chak. Gi chak. Koro pi pi ok wati godo. Ah, Koro koro pi wa, kama pi wa ni. ogikeni. Koro En koro pi wanyalo wanyalo gole. gole. Koro watiyo mana gi kitungu gi nyanya. Wantie gi kitungu ne kod nyanya. Iwacho ni te, wakete iye, onge gimichielo. Ah, ok wachiedi. Ok wadwa tiyo gi mo ka nikech del masani ok dwar mo. Nitie jomoko ma winjo malit ka gineno ni inyondo anyonda kitungu gi nyanya dichiel. Lit negi kabisa. Lit negi. To kitungu ni wahere nikech kitungu mar alum en kod harufu maber e chiemo moloyo kitungu mar ang'ina. Koro kaseketo kamano to abiro kawo chaga cha. Tiole. Taole. Abiro miye dakika moko. Mondo mi koro ochiny. Ing'e gima nadwa penji ni e gigi te, gimoro amora tedo moro amora iwacho ga ni nitiere ojiko kata oluth kuon. Mari ni onge kumoro amora motie gi oluth kuon. Iwacho ni omena makosa ma ji timo en ni rude no ema toye. Koro kata iketo kitungu gi nyanya onge loko. Ah, onge loko nikech sama aseole chak cha pod obiro yienyo kanyachiel gi kitungu gi nyanya. Koro pod odhi chiek achieka. Nikech ka akawo gimoro akete to e odhi rudore. Mano emomiyo ji mang'eny ketho chiemo nikech odwa ni olok olok oloki. Eh. Omena ok To rude. Omena omena, ok lok. omena manumu en ok rude. Eh, en ikete aketa koriere kamano. Eh. Kitungu gi nyanya ok bibed ni jomalo kende moyude, to Ah. jopiny. Obro donjo te nikech chag chande biro miyo chiek kanyakla. Oh, emomiyo ikete gi Eh, chak emomiyo chutho. akete gi Koro chak iwe chutho. twak. Mano Eh. kod imiye dakika adi kama? Kaber onego amiye dakika 10 kama. Oh, dakika 10 gi Eh, mano ero. eh. En koro ok medne chumbi koso nikech pi michwake godo cha nigi chumbi koro ok medne. Pigi cha nigi chumvi to luwore gi ing'e ni sani be ok onego wacham chumvi mang'eny. Eh, koro en mana ni wabiro bile kanyo to wawinjo ane ni to Oromo. otuch. Eh, to ka ok oromo to wamedo mana matin. Eh, waketo chumbi kwa mbali. Chumbi ma sani ok dwar chumbi Ok dwa mang'eny. chumbi mang'eny. Eh. Ng'ato ng'ato aneno ka penjo ni to tedo machon ni nyithiwa masani nikech ok wabi tamore di wantie gi nyithindo masani ma bende yiero chiemo. Ng'ama sani nyathi masani be nyalo chame. Nyathi masani nyalo mana chame nikech kapok ibilo gimoro to ok inyal ng'e kaka ochalo. To sama ibile to ibiro winje koro miyo inyalo here. Koro miyo en gima anyalo wacho ni ng'ato ang'ata nyalo chame. Eh. Ok en ni mar joma jo jo jo, jo pressure, Ah, ah. Ng'ato ang'ata- jodongo kende. Ah, ah, ng'ato ang'ata nyalo chame. To ahinya ahinya ne nyithindo nikech anya paro nitie kinde moko miwacho ni kichako miyo nyathi chiemo kowuok e thuno kata owuok e nyuka ichako miye chiemo gi to kuon gi soup mar omena. Omena ni ne ng'ama nyathi okonyo gang'o? Omena ne ng'ama nyathi okonyo e gero del. Kendo omiyo nyathi bedo nyathi motegno nikech waneno kata mana chiemb nyathi. Ka sama nyathi dwa chako madho nyuka cha, ibiro nyisi nawinjo ka jo coast luongo ni mbegu saba. Idwa ting'o keto omena ka, idwa keto pojo, idwa keto njugu, idwa keto oduma, idwa keto bel matin kaachiel kata gi muogo moro matin. To omena be inyisi ni bolie iye. Nikech omena en ogero del kendo okonyowa e yore mopogore opogore emomiyo omena ber. Sani king'iyo Kenya wani, Kenya mangima, ok apar ka nitie kabila mok cham omena. E sani ji te chame. To bende en e chiemo manyalo yudore mayot e chirni te kata kamoro amora. Koro miyo omena ni en chiemo maber kabisa. Mokonyo kabisa. En mana ni manye matich tich sani koro bedo shida, shida maduong'. Jouso oluoro use matich tich. Akia nodhi mang'eny koso gidwaro ni gius mosetuo cha. En mana ni gi kama wantiere ka ema manumu no nyalo bedo shida yudo. To kidhi kaka kamoro nitie ni Sindo. Nitie Sindo mwalo. Sindo mwalo. Nitie center moro ni Wadiang'. Kanyo kidonjo gokinyi tiyudo Probox nitie makawo mana omena manumu. Omena manumu ni kata Nairobi sani oyudre. Ochopo En ikawe konumu kanyo kamano. tikete ice to odhi. Koro omena inyalo yudo kamoro amora. Eh, entie, ok oonge, entie kata kidware manumu no. Erokamano. En mani koro apani gipime kilo. Oh, koro en odhi gi kilo. En koro odhi gi kilo. Omena wa ni koro oseikore. En odhi wuok, en bende odhi bedo gi soup ne moro kanyo ero. Ichame gang'o? Ng'enyne ji ong'e ni mana kuon galot. En bende kawuono odhi bedo mana kamano. Ahinya be jomoko ma be dhoge mit be wacho ni alot be, omena be en alot. Koro en e ring'o to en e alot. Koro giminyalo chame go to en yiero mari. Nikech kata ka ng'ato nigi mchele, yo, gi mchele, Iketho. ochamo achama omena. Alona iketho yawa. Omena Wachamo omena gi mchele. Gi mchele. Nikech aneno jomoko ka sani ochako timno. Nikech sani wayudo ni chiemo moro amora Dhi kanyakla. Dhi kanyakla. Kama chapat nitie, kuon nitiere, to gi mchele. Gik moko adek gi, sani gin e gik mwachamo go alode mawa mantiere. Nikech sani ngima oidho. Samoro ne an gi siling 100 to ayudo dize moko adek. Mogo inga, bei ni malo. Mchele to Asetedo ingo. ne gi mchele kanyo to omena na be asetedo maber. Dong' nyithinda ang' nochiem? To ni tek ni ji ochiemo. Tek ni ji ochiemo. Lona apani koro omena no oseikore. Eh, aneno ka koro oseikore ka. Wanya ng'iyo ane chal mare. Eh, koro oseikore. Koro wadwa ni watoke. Koro osebedo chiemo moikore. San be en kae. San be eri an godo ka. Wanya bele ane ka bang' kapok watere e mesa. Wabiro toke. Nikech abiro golo igla aketo piny. Komedo chwakore to koro dhi chako tore. Ah, Koso ok onyal sani koro tore. ok otore. Ah, en koro ok otore. En koro mare oserumo. En koro ok otore. Koro adwa mana toke. Toke toke bende iwacho ni Ah, toke to koro ok chandi. Nikech en gima oriere ma ok dhi tore. Koro atoke atoka maber. Gi soup. Gi soup. Aneno ka sube omako ma maber. Koro nitie joma koro kadware mondo obed gi nyanya mang'eny to koro imedo ne nyanya. Eh, kihero Mondo to inyalo omed bedo makwar. Mondo obed gi nyanya makwar moloyo kamano. Koro en eroni. Mosechiek. Iwacho ni ok ochiele en omena matich tich mochwak. Mochwaki, Donge? eh. Mochwake gi nyanya gi kitungu. Ok chiele. Kaeto oole mo. Aneno koseikore. Oole Mana chak. kaka iwacho. Oole Eh, ole, chak. ole chak. Eh. Mana kaka iwacho ni wachno ero ni koro otore onge. To aneno mana kaka igole. Pod en kaka nomoye cha. Kaka nowuok e nam. Ma iwacho disiri ne en tono ne chumbi. Iketo chumbi e pi sama ichako chwake. Dong koro wanya bele ane. Mondo wawinj ane kaka ochal. Kik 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 ibuog ni kuon onge ka. Kuon dhi biro bang'e. Eh, sani wadwa mana ni wabel wawinj ane to weche chalo nade. Ageno ni ok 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 odhi tore. Ok otore. Sani odong' mana dhogi ema koro Dhogi toye. ema koro toye. Karibu. Ah, Lona. Koro inyalo chame gi kuond oduma. Inyalo chame gi kuond cham ma en bel moriwore gi mariwa. Inyalo chame kata mana gi chapat, kata mana mchele, Ka gimoro amora. Mano gole e dhogi kuon. Wawe gi kuon mopogore opogore go ema Wachame. ema wachame godo. Mano Mabende wadwa sawa. keto ne dakuon mare. Koro sama wa Keto dakuon to pod keto wabilo. dakuon wato we wang' wabil wachak warade chenro machielo mar tedo gi chiemo.